chunya. Ok onyal konya. Nikech bendo chalo mokwongo wacha chalo pesa mochun makoro goe koko. Ni mi jogi makoro chune ni mondo mi ochako an gi chunya no ni mondo mi ochako dwar kendo gimo dwaro kendo 2017 ni onno ni kotimo kamano dhi bedo gi yot nikech en gimo goye. Koro dhire. An pesa no an gima ne dwa konya maduong' moloyo. Mane nyalo miyo kata chunya koro kata kayuak tani nyathino ndo gi kwe. Ng'at manonege police manosute. Police manosute ingeni kinyo ng'ato wan wakamaka inyo ng'ani tidhi make tanena diri ni kata no inya kata koro biro chula ten bendo ose miye chwat mondo ng'e ni seria nitie. Koro seria mado kuongo lo. To nyaka sani bende onyalo wacho ni intiere kod gigo manyalo konye yo makare mano mar yudo justice. Number 1 wan kod gi jok mochung' ne ratiro mar oganda ma en joka human right. Ging'eyo an gi postmortem report manotim an go tasno. An gi burial permit koro kata kiluonge death certificate mano be an go. Koro kang'e kamago pod nyalo konya. Ok ang'e ni mane gimane mibiro dwar lakini mago tema an godo. Samson kaduoki etwa kopogore kod